Mheshimiwa Otiato, wach mari mogik? Wach mari mogik? Okay. Okay. Leo first, aparo ni Aya, iko na kanyo are ni. you getting me? You just leo first. Mario Lal, kendo sani wayuda chiedh nade mar tudruok kod Mheshimiwa Otiato. Watimo mos, wabomanyi ibie studio achiel kachiel koro mondo watieke yo makare mano ka wantiere kata studio maro ma Kisumu kinde mabiro kata juma manyien. Robert Nyasuna, ineno ber bire studio. Obedo maber samoro. Mheshimiwa Francis Otiato wabomanyi kinde mabiro. Tudruok samoro bedo matek. Sa koro igolo wa kar ka. Igolo wa wachna mogik en ni jo ma jo party kik bed kod achiedh nade. Jok midhi yiergo gin jo chama mar ODM. Omiyo kik wabed kod achiedh nade dhi bedo maber. Gi consider Excellency Gladys Wanga kaka jo mabeno osewacho nikech chama nyaka mine bed malo mokwongo. Mar ariyo, chama bende joluo nyaka bed malo e kabila wa mar luo nyaka wan bende wabed e telo mar chama nikech wan ema wase invest mang'eny mogik e chama mar ODM. Omiyo kombe ariyo mag deputy party leader jaluo nyaka bed achiel kuomgi. Mar ariyo en ng'ama miyo be nyaka bed malo kanyo. To kapar ka nitie ng'at ma osewuok oko motegno malo Her Excellency Gladys Wanga. Omiyo asiro kama ne joma be wacho no endo. Mogik yudhe. Kidwa ni mondo oyieri e position mora mora kaka youth kata mane chama wa mar ODM bed active, donje kidienje mag chama ma kaka election mag chama mag chama goeko kaeto ibiro mana yieri ka kamano tagoni ero kamano agone Ramogi ero kamano kendo komiya thuolo mar biro ka ero kamano nyakro mojanga lo wenda duto moketo chenro bido ya makare ginya wadwa jo isuduoro riti masani nyinga Cleophas Oluoch.